Aringane kaunti ma Homa Bay. Samuel akwati ko wachni mogik. Erokamano Sharon, mokwongo agonu erokamano kaka Ramogi kuom consider wa kaka Kenya Red Cross mondo luong wa e twak machalo kama. Medo nyiso jowa ni koth pod nitie, omiyo wabed ka wan jomotang' ahinya. Kineno ka koth obiro, manyalo buogo ngima mana kaka nwasewacho dar kata go simu e namba mag emergency mane wachiwo ka. Pod waoro kwayo ne jowa man kod nyalo kumoro amora, migepe, organizations manyalo kelo kony e kinde machalo kama. Jowa osehinyore, pod watimo nonro, nitiere hinyruok mamoko ma pod samoro nyalo biro mbele. Ka nitiere kony moro amora e yor chiemo, gige nindo kod gige konyruok mag udi, weche mag thieth, weche mag pi modho maler kod gige thiedho pi, kaachiel kod gige konyruok mwacho ni livelihood kata yore mag yuto. Kony ma kamano ng'ano nyalo forward ne Homa Bay kokalo e county government marwa kata Kenya Red Cross mondo mi ochop ne jowa e yo mowinjore. Ka kamano katieko, ago erokamano ne volunteers te mag Kenya Red Cross kod migepe makonyo e kindeni ma wan kod midhiero mar floods. Wadhi mbele gi konyo jowa, Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano. Erokamano ahinya Samuel. Jeras, wachni mogik e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya Nyikwara Mugajwa. Sharon, thuolo ma iketo mondo mi jowa owuo kod oganda wa kaluwore gi midhiero momako wa kaka piny Kenya, kaka omako wa kaka oganda mag luo, jowa manie dho nam chumbi, jowa manie nam lolwe